Oyawre ja neno mar Lolo TV okinyi ma kawuono en tarik 20 to kod 6 dwe mar ang'wen 2022. Nonro mar oboke kata ridhoni oboke ma bende wantiere godo okinyi kae ka an gi The Standard kaachiel kod The Daily Nation ma bende dami kae okinyi masani nyinga Jesse Omondi. The Standard wacho bende omi peka en bitter sweet the Raila Kibaki ties wacho ni bitter sweet iwacho ni mamit to lit mano nyisa gima ne nitiere kind Kibaki mano mosenindo kaachiel kod Raila Amolo Odinga kaka ne gichako osiep kendo gima nochako dhi oketho gima bang'e nochenjo Kenya. Mano weche mabende koro nitiere kae, mano emomi pek kanyo ite mar oboke mar The Standard. Wadhi ng'i anego matut ahinya kod weche moko mabende aneno kanyo, wach mar fuel mabende koro ilose. To The Daily Nation en Interpol probes politician who moved 25 billion. Nitie omenda moro mabende nodonjo e account mar jasiasa moro kendo koro en gima inono ahinya gi obila mag piny mangima iluongo International Police kata Interpol. Wadang'i anena mago kwa ichako gi The Standard kae ite mano ma okwongo wach ma bende nitiere kae boneno kae tipo history kata sigana ma bende koro oketi iwacho ni echoes from the past some 117 years ago higa 117 mokadho only 2 Africans legally own guns. En story ma bende biro somo kae bing'e ni to ng'a gini ma bende ne nitiere gi bunde ji 2 kende ma ne nitiere gi bunde e Afrika mangima. Sani to koro en okwanre gi nembri mokwanre. Page mar 3 kata ite mar 3 kanyo iluongo ni what Musk 5.1 trillion bid means for online platform Twitter. Ibo neno kanyo iluongo ni jata tije mar Tesla Elon Musk ma bende koro wacho ni oseketo billion $44 ma bende en shillings trillion achiel ma en trillion 1.5 pesa ma Kenya mar mondo mi koro okaw Twitter. En koro en mondo bedo ka wuon Twitter. En CEO kata jata tije mar kama iluongo ni Tesla. Account for officer who bought 79 million snacks frozen. Ne wacho gaji nitiere apisa moro mar matiye migawo mochung'ne weche mag alwora to kod bunge. Iwacho ni koro tude kanyo to kod kuo mar omenda mathoth ahinya. Samuel Njoroge Kariuki iwacho ni osache en 31,000 to king'iyo account ne ma bende koro account ne nochako tich higa 2018 to king'iyo account ne sani ne en gi million 22 koro ichich ni to pesa gi ere kaka osebedo ka donjo kendo mondo ler ni to pesa gi owuok kanye ka osara mare en 31,000 ochako tich 2018 maka ogo kwan no kapo ni osara no kende kokomul to nego bed ni koro en pesa moro ma bende ok chal gi mantiere kanyo me koro inono ahinya tich ma bende koro osebedo. Wadhi anena ite mar 4 state moves to avert another fuel crisis, orders farms to cut exports. Koro kembe maromo 60 kembe 60 mago mag ng'iewo weche mago mag modhi koro omi chik ni giwere gi wach mar tero modhi e pinje maoko nikech iyudo ka gikadho ka Kisumu ka gikadho kata gichomo Busia ka gichomo Uganda gikadho pinje ma Tanzania to fuel kata wach mo bende pod en gima theko e pacho ka. Omiyo koro nonyisgi ni chopo odiochieng' manyoro onyisgi ni mondo koro gigol litres 34 mago mag modhi kata mag petrol ma gisechano mondo mi gitere pinje maoko giwe pacho kae mondo kik ji bed gachiedh nadi mar fuel ma neno e kinde mano moko. Adhi bro somo ite kanyo mar 4. Ite mar 5 wan gi teachers worry of Yanga secondary school learners. Iwacho ni nitiere achiedh nadi ahinya koro jopuonj koro penjore ni to koro wadhi timo nang'o to kod jopuonjre mago matindo motimo klas 8 kata mago ma bende koro bro donjo e junior secondary kapod gitindo ahinya nikech king'iyo duoko mano mar klas 8 ma yande nicha koro gol jopuonjre ma bende notimo penj mane nitiere bwo higni 12 12 years and below nomedore ne gin koro ne gin ji gana 33
627 ka 2020 ne gin 26 koro medruok nitiere kanyo to iyudo ka magi nyithindo mapod tindo ahinya nikech nong'ere ga maber ni samoro mondo ng'ato bed e klas 8 bed gi higni 13 koro wach ni magi ne tindo ahinya koro gipenjo ni to gibiro dhi timo nang'o e CBC ni mano wach mabende koro nitie kanyo boneno tipo kanyo mar Norman Kiogora mabende en director mar Kenya Institute of Special Education wan kanyo to kod CEO mar TSC Nancy Macharia to kod jatelo mag jotend skunde mag sekondar jotelo mag skunde mag sekondar iluongo ni Kahi Indimuli odiochieng' mano manyoro penjo mathoth ahinya dwe ma ite mar 6 hundreds pay last respect on day 2 mano ringre Mwai Kibaki mano odiochieng' manyore mibone tipo kae kata kamano odiochieng' ma kawuono ema koro inene mogik mondo jo Kenya koro gone oriti iboneno tipo kanyo gik mathoth ahinya kaka osebedo kadhi mbele. We have lost a hero who was never rude, Gideon says of Kibaki. Mano Gideon Moi no wuoyo en no kono dhi onene nyoro kendo wacho ni owete jatelo ahinya mabende koro ne ok en ng'ama ne wiye tek kata bawach. Kibaki worked without pay, ask for leaves. Mano former State House Controller Matere Kereri mane temo lero kanyo ni Kibaki ne tiyo ma bende ne onge pesa. Mano kane bang' ka Kibaki osepuonjo e Makerere Uganda kocha cha bang'e to koro gingo dingo ng'ise ni mondo duogi mondo ibi Kenya ka iti kaka tije mar Kano ema bende wacho ni koro kane openje to idhi timo nang'o ni adhi tiyo ma ok adwar chudo adhi tiyo ne jo Kenya kendo yore kata gari mano ng'iewne nokotiyo go kuom kinde malach ahinya. Raila Kibaki friends turn enemies who change the country's political landscape. Mane nitie better sweet mabende koro ne wacho kae ibo somo tipo kae kind tudruok mane nitie kind Raila kaachiel kod Kibaki kaka ne gichako ne gidhi nyime mochopo kuma bende koro chwanyruok ne nitiere yiero ma 2007 kech 2002 osire mowacho ni Kibaki tosha mano koro e sweetness mare kama bang'e dego bita koro en 207 bosomo boke kae mabende nogo higni mathoth ahinya. Kibaki adjust new status, Raila demands poll, Kibaki allies take on LDP over court action, Raila and 4 other ministers reject bill. Yani koro kaka na yuarok nitiere gin weche mabende bro somo kae wadhi ne mapiyo. Ex-president never gave tips, love his privacy while drinking Kibaki never politicked in church, says Archbishop. Mano Archbishop luong ni Archbishop Ngawa mabende koro loso kae wacho ni Kibaki nok go siasa e wechego kata kanisa kaka jomoko osebedo katimo. The day I confronted Kibaki as a Nyeriba nitiere ji kanya just standard one day Kibaki studied FPE gin tuoche mopogore ng'ato golo siepege joma nosomo go ng'ato koro golo pache kae mano oboke mano ma the standard chien kae nitiere weche mago mag tuke Wamira seeking to lower her 200-meter mark in Brazil. Wawira Deaflympics mabende koro jogmok nigi chandruok mano mar winjo wach gin gi Deaflympics kata tugo margi madhi Brazil chakore tarik 1 jo Kenya to tugo tarik 3 kendo koro mag ibiro somo kanyo. Wang'e anena The Daily Nation. Iten an Interpol probes political who moved 25 billion. Wana wach mabende no mepeka ahinya to kata kisomo ite mano mar ariyo bro yudo weche moko mantiere kuma Slain Stars Modest House, a home of trophies. Ibo yudo ite mokwongo, ite mar ariyo gi ite mar adek e tipo mar nyadendi iluongo kanyda Maris Mutua kama bende koro kane oseringo e gwenge mag Luanda Angola e dwe mar 4 en jalno mabende nicha koro negi kod osiepne mawuok e piny mar Ethiopia. Mano jang'wech cha Kenya paro. Ite mar 4 Interpol seek to unravel puzzle of laundered 25 billion shillings. Ibiro ng'eyo kanyo ni kuom dweche ariyo koro wacho ni piny owacho ma Kenya osebedo ka nono ahinya ni to ere kaka pesa mano wuok Nigeria modonjo e pacho kae mano 20 billion e account mar ng'ato ere kaka en pesa no wuok kanye kendo koro nono osedhi nyime kanyo kuma iwacho ni bilion maloyo 25 nodonjo e account nogono kowuok Nigeria kaachiel to kod Hong Kong. Ne en pesa mamoko wuok Hong Kong China moro kowuok Nigeria dwe mar 10 kaachiel kod dwe mar 11 mano 2020 en wacho bende koro nono ahinya kendo koro ineno kanyo afisas mago bila
kaachiel to kod mamoko mathoth ahinya. En weche ma ibiro somo ka oduong' ahinya nyakete mar abich. EACC investigates civil servant over 80 million deposited into bank account. Mano story ma bende wasomo mar Kariuki Njoroge cha. Ni omenda mathoth ahinya kaka iwacho ni ng'atni ne otiyo kod milion 50 ma iwacho ni koro chal ni nokwal accounts mopogore opogore. Osara mare en 31,000 to pesa mantiere account mare koro en milionde modhuro. Iwacho ni noyudo milionde modhuro. Nitie aluf miche ma sik donjo e account mare. To koro giwuok kanyo. Scientists find plastic in human blood. Iwacho kanyo ni jotim nonro noyudo iwacho ni plastic in the blood of 17 out of 22 health study participants. Iwacho ni mano nonro bende koro ni timo e pinje moko kendo koro ibiro somo matut ahinya ni kaka ma nyalore to gin ang'o ma bende samoro nyalo miyo yud gima. Mount Kenya University bende neno kae ito boke moro kae gi go mos ahinya ne tho mar Kibaki. We would have jailed Moi if Kibaki had not intervened, Kiraitu says. Mano Meru Governor Kiraitu Murungi otemo lero ahinya ni kinde mane gitiyo ang'o momiyo ne gidwaro tweyo Moi en mane Kibaki bende koro nokonyo. Gin weche mathoth ahinya. Ng'ato ka ng'ato ywak ka David Musela ni kanyo. Date to list running mates push back as Raila Ruto lobby. Iwacho kanyo ni onego bed ni odiochieng' ma kinyne mogik mondo ng'ata mochung' ker to kod ngochung' gavana ne lando jalupne. Kata kamano kweth mar Azimio One Kenya noseyuak ahinya kendo ne gibedo gi twak mapek ahinya gi duol mar IBC kaachiel to kod duond buche moko. Omiyo koro tergi nyaka tarik 16 ma en dwe manyien mondo gibi gitim. En koro en fungruok. Political disputes unit goes regional. Wach mano mar CJ Martha Koome mano wacho ni koro yalo buche mago mag yiero bende osetere gwenge opogore kendo mondo omi omi tich yot. Gin weche mathoth ahinya biro somo ka oboke mar The Nation machal gi mago ywak Kibaki. Sakaja banks on Absa boss to beat Azimio team. Iwacho kanyo ni Johnson Sakaja bende en jachung' gavana gi otiko mar UDA koro ogeto mondo mi oket James Njoroge Mushiri kata bende oket James Mushiri ema bende koro dhi bedo kaka jalupne dhi laro komno mondo ne kako nyalo yombo godo jo Azimio bende. Toke ka nitiere mana weche mago mag somo. CBC training for junior secondary teachers starts. Tiegruok ne jopuonj ma bende ibiro wacho CBC kaka ipuonjo jopuonje mago biro dhi timo klas 6 kata grade 6 giko mar higane to gidonje junior secondary. Idhi nyisgi to ere kaka onego bed ni gidhi tero gi e somo madhi nyime. Iwacho kanyo jopuonj maromo 60,000 mawuok e primary public kaachiel kod private bende gi secondary gi mago duto te osechakore kendo koro dhi nyime. En wach ma bende ni kanyo jopuonj gin geto 60,000. Title chase narrows down to horse race as it on ends as the home straight. Mano FKF Premier League tuke mar Kakamega Homeboys gi Tusker ema bende koro en ng'wech ma bende koro itero ahinya to ma bende koro dhi yude. Villarreal prepare for hell at Anfield. Villarreal kawuono gin gi Liverpool. Mano bang' ka koro Man City bende nosegoyo Real Madrid nyoro mawuok e piny Spain gonde 3. En tugo mapek ahinya mondo ng'eny to koro Man City koro dhi romo to kod ng'a e finals. Dhi romo gi jowetegi ma Liverpool kane giromo last time koso ng'a. Celtic sweep Nets as Raptors mouse Roms mago tuke ibo somo kae kod lendo mag jogo ma bende koro wito ngima lendo mag tije to kod gik mathoth e oboke gi ng'eng'e oboke gi duto te ne wayudo gi kae gi moko mathoth ahinya mondo ing'e ni ang'o ma bende dhi nyime mochopo e giko mar nonro mar oboke kiny masani kaka The Lulu TV nyinga Jesse Omondi.